Achiche ma itudo kod wacha mar nek mar manen jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Achijno bende wacho ni ema ne oting'o jala mane odhi ma ochielo gi lisasi jatelo no apiko gikone to make. Achijno manyinge Amos Barasa Kasili mane wachore no mi omenda maromo siling 50,000 mondo mi koro ne oter achich ma bende itudo kod wach mar chielo gi lisasi jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were omaki hekadaka omake odiochieng' ma kawuono kama bende ma en kolure kod nonro ma bende notim ma olure gi nonro manotim ka bende ripot yango ni ne otiyo gi apiko mana manen KMFZ 413W kane oluwe bang' bedo ni ne apisa mag obila timo nonro mar apiko no. Ewi mano obila koro lero ni ibiro ti kode mondo mi koro konye timo nonro kendo hul moko kuom achije manyalo bedo ni ne giriwore godo e timo tim mar maundu ma bende nochuo lal gi ngima jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Weche moko nyakwaro mga jwanga en ni jatend migawo mar omenda John Mbadi oketo e ler odiochieng' ma kawuono ni limbe mane en kachiel kod jatend piny William Ruto ne otimo e piny mar China okelo ber mokalo ne oganda jo Kenya ma en bang' bedo ni moko kuom oganda jo Kenya osebedo ka ng'ur kendo penjore gimomiyo jatend piny ne okawo thuolo mar dhi kawo hola e piny mar China. Olero ni kotenore kod limbe makamano nitiere ndeche moko e piny Luo ahinya to e kaunti ma Homabay ma koro idhi losi kokalo e omenda ma bende nowuok e pinyno mar China. Nitiere roads moko mwamiyo jo China kejo World Bank poko process yore mwamiyo jo China ma oningo jo China omiwa 72 billion to do. Nyo winjore ni yor ni biketo kanyo. Actually nyo winjore gi jatend piny yor no be waket kanyo. So in case ni maro World Bank deko kama odhi pio pio to 124 kilometers. So yo mabora hinya. In fact Minister ma road nyo complain and waziri to ma no kanyo ni yo mwenye wacho ni bor kama. But it is for economic value. We can connect wage Tanzania. So I'm geno ni either ubro funded gi China or Githulo no bende ne okete ler wach pesa ndiko jopuonjre ne penj madongo kata national exams ma bende wachore ni sirikal ne ogolo oko. Jatelo no lero ka wacho ni ne gibwaso mana matin omenda ma bende ne giketo tenge ne bajete kotenore kod weche mag ndiko jopuonjre ne penj kama ne giduoke chien gi omenda maromo bilion 62 mondo mikoro kwan ne donji ne migepe mamoko bende mondo mikoro na yud pok margi. Bilion 62. Yes. Mane okwagi migawo mar somo ne wamiyo gi less pesa mne gikwayo ne wamiyo gi less gi 62 billion. Okay. Ting'eni ministries te migepete kwayo pesa mang'eny to nyaka wa rationalize ma wachiwe. In fact ing'iyo yor somo anyalo mi figures migawo mar somo wachiwe pesa mang'eny kabisa. Kata kamano jatend migawo mar omenda bende ne owacho ni migawo mar somo ne oket ne omenda mathoth e budget. Kama bende ne olero ni pesa ma sirikal ne oketo tenge ne chulo ne jopuonjre penj ok osebed ka itiyo godo e yo makare. In fact, Ministry of Education alone is 701 billion, which is 28% of budget marwa. But specifically wach mar penj. Pesa ma wachulo ne nyithindo mar penj clearly nitie abuse, ok otiyo yo makare. Weche moko nyakwaro mga jwang en ni weche mag yudo ratiro kaachiel kod chenro moko ma yudo e doho koro chwal machiegni gi jopiny ma en bang' bedo ni ogai mar Joel Buche Martha Koome nyoya wayanga doho manyien ma Kombewa ma yande ne oger e sub county ma Seme county ma Kisumo. Koome wacho ni koro gande gwenge mag Seme koro ok bibedo ni giwuotho ndamo marabora ka gidhi kuonde machalo kaka Maseno kod Kisumo ka gidhi dwaro chenro mag doho. Jatend Odialo Buche no kata kamano bende ne opuoyo mokalo board mar agucho omenda mar kar dongruok mar kar chung' od bura ma Seme kuom neno ber mar mondo mikro ne giger doho no e gwenge makono. Ne bende otiyo ka owacho ni bad migawo mar Odialo Buche koro dwa gero doho e kuonde chung' ute bura maromo 290 duto manie pacho ka mak mana ni ne odwaro sir ma biro wuok e bedo migepe moko mag sirikal kaka Odialo Bura mamalo.
If the law has said we must have 290 courts in all the sub-counties, we should have them. I see people always lamenting that we have not implemented the Constitution. The Constitution will not be implemented by anybody but ourselves. By us taking an initiative, like Dr. Nikal and the people of Seme have taken an initiative, and they said, let us establish a court here. So the judiciary is committed to ensuring that all Kenyans enjoy this right fully, regardless of the geography or economic status. However, we cannot do this alone. Our commitment to enhance access to justice across all corners of the county and our country calls for partnerships such as this one and collaboration, especially considering the budgetary challenges that we, the judiciary, face. Weche moko nyakwar Mogajwang en ni ogai mar Rowere e buch jodong Luo Peter Otianga ojiwo jotelo mag siasa gwenge mag Nyanza mondo mi koro were kod siasa mag tulo kinde duto, kendo olero ni siasa mag tulo gi akwede makoro sani timore kaunti ma Bei kolure kod nek mar manen jaod bura makasi Paul Ngondo Were ok onego bed ni koro josiasa moko tiyo godo e chwalo mbi magi mag siasa, kendo olero ni gima kamano ok ber ahinya ne jodak ma kaunti ma Homa Bay. Oganda Luo no luoro remo, oganda Luo no chwe remo, en wach machal nade to kapo ni laro telo, en tela ina mane momiyo weche koro dwa bedo ka wang'iya ne chike wa gi timbe wa kaka oganda Luo, wang'iya ne timwa gi kitwa kaka oganda Luo. Siasa en gima biro to kendo en gima kalo. Weche moko en ni telo matayo board mar municipal ma Ugunja koro chako chenro mar neno ni giketo puodho kata gitimo dongruok e lope ma bende oluoro kanyo kaka yo mar neno ni okete obedo maber kendo konyo ganda e gwenge makono, ma en koluore kod maneja mar municipal no Mano Fredrick Ochieng Opondo ma bende wacho ni tiyo kod lowo e yo makare biro kelo ber ne oganda makono. Akileronwa gi ripota mar e kaunti ma Siaya George Amolo. Manager mar municipal ma Ugunja migosi Fredrick Ochieng Opondo wacho ni gisechako chenro mar chugo plan mabiro konyo e neno kaka inyalo tigi lope manie municipal ma Ugunja kuno. Wadwa loso chenro mar gimiluongo ni Ugunja Land Use Development Plan. Wasechake kendo en gino mabiro konyowa, mabiro ketwa e lai mbele mondo wang'e to ang'o monego beni loso Ugunja kanye, mondo jo Ugunja ng'ata madwa timo development to ng'en kacha ande inyalo time ma kacha ka onyal time gima kamano. 2025-2026 financial year wasetimo proposal ma ni budget process. Achiel kuom gi en ni wadwaro ni ndeche mantie town kanigo wadwaro mondo ogo lam kech ndigi ndeche mosemiyo jo Ugunja winjo matek kabisa yore mag wuoth. Migosi Ochieng mano wuoyo gi Radio Ramogi medo ni e hik omenda ma higa 2025 2026 gin gi chenro adek madongo mag dongruok ma gichano timo kama oting'o bero apeini manie boma ma Ugunja. Yo mawuok e bus stage ma Busia to dhi Ugunja primary to dhi Nyasanda to biro KDC to donji Urban. Ndaron wadwaro mondo go lam wasekete proposal. Wan kod ndeche mawuok e town ka donje municipal offices to kalo en kaka ring road mago en ndara achiel kumoro loso. Mar ariyo wadwa keto street light. Mogik wan kod project mar loso parking day town mandicho sechakre kendo tich dhi nyime. Koro manen project wan kod projects adek mwaketi financial year ni. Kakoro kwayo mana jo Ugunja mondo miyo riw gi lwedo en neno ni municipal ma Ugunja kuno dongore. Maduong' kabisa ni jo Ugunja awadwaro gimiluongo ni collaboration and support. Jopiny kong'eyo gima gidwaro to gishirikiana government to maendeleo dhi nyime. Akwayo gin sasa mwaluongo gi citizen forum mondo gibi wawuo karachiel. Kigibed chien nikech chik ma katiba oketo wach mar public participation, citizen engagement mbele kabisa weche mag development. Ndekni kod yungni nitie seche mwatimo projects gi to wadwaro konyo piny mondo gichung kodwa mondo wa make sure ni waboresha ngima margi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Weche moko nyakwar Mogajwang en ni weche mag yudo ratiro kaachiel kod mago mag doho sani koro biro machiegni ne oganda mayudore e kar chung' od bura Maseme koluwore kod Odialo Bucha bende nyo yawa yango odiochieng' manyoro gi ogai mar Odialo Buche Mano Martha Koome. Weche moko nyakwar Mogi en ni bura manyien koro chako chwo maki kendo bura no makoro geto golo oko jalup ogai mar Odialo Buche Philomena Mwilu
e duol matayo tije mag doho kata Judicial Service Commission gino bende wacho ni ne otiyo tich ma ok onego bed ni otimo tich ma onego bed ni tiyo mana gogai mar doho Martha Koome ma en bang' bedo ni nokawo thuolo mar ne yiero jong'ad buche mane winjo bura mar thichoke apisi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Belinda Egesa ma bende en jal ma omako bura ma kamano dwaro ni mondo jalup Koome mano Philomena Mwilu wuogi apisi ka owacho ni ne ochayo chik kendo timo gig moko ma okare kama bende otude kod ketho mar bedo ni okoromo mondo mi omak apisi no. Mwili ma bende ne oloso aput mar joyal buche adek mondo mi koro ne winj buch riembo e tich jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro itudo kod ketho mar timo tich ma chik ok oyango ni mondo mi otim tich monego be mana ni timo kod ogai mar joyal buche owuon mano Martha Koome. Weche moko nyako Ramogi en riwruok makelo ratiro mag oganda ma ong'ere ni Amnesty International bende dwaro ni piny Kenya otim winjruok makare kod piny mar Saudi Arabia mar gayo masiche ma oganda jo Kenya mathoth makoro dhi e pinjego kale. Magi ne giwacho bang' nonro manyocha ne gitimo yango ni jo Kenya mathoth to chutho mine kod nyiri osebedo ka kale midhieche mathoth e lwet jotijegi bang' bedo ni ajas mabedo terogi kono chwe jwang'ogi kuno. Joja oko chiwo lero e wachni. Kazi kwangu haikuwa rahisi. Kwanza nilipokuwa kule nilikuwa na kwa isolated ile, kwa sababu kwanza nilikuwa wale watoto wananiogopa mimi ni mweusi, alafu pia naambiwa sijatibiwa mpaka tena nipeleke hospitali wanitibu tena waniende kwa check up tena ndo nirudi sasa nikuwe close na familia. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuwa isolated. Mano mwana mwisho matano maena chiel kumine maendo dhi manyuthulo mag tije piny Saudi Arabia kalero midhiero maendo kale bang' chopo kuno. Kwa upande wa malipo kusema kweli mimi nilifanya kazi 3 months sikulipwa hata shilingi na nikagonjeka hizo zote ndani ya 3 months nikagonjeka nikaregeshwa kwa ofisi na kwa ofisi nao waliamua kunipeleka hospitali lakini pia nao hawakunipatia pesa wakiniambia pesa yangu imesimamia matibabu. Kwa hiyo nilitoka kule nikiwa sina hata shilingi. Kana giloso Mombasa kumari riwruok mar Amnesty International ne chiwe report ewi nonro manyocha gitimo kotenore kod jo Kenya madhi manyo tije Saudi Arabia. Martha Waithera ma bende ne odhi manyo tich kuno koni thoth gidhi ka gine mudho. Myself, I went to Saudi Arabia back 2014 and through my experience in Saudi Arabia I went through violations which I was not aware of. My passport was taken away. I signed my contract while I was traveling in Saudi Arabia, and when I reached there, everything was taken away and I was locked in a house. Irungu Houghton, my director Mari Rogno, koni piny Kenya nyaka to koro ket winjruok makare gi piny Saudi Arabia mar gayo masiche makamago. The Kenya government now has a labor migration policy. It is intensively looking for opportunities for Kenyans to go abroad, and as Amnesty International we are demanding that policy come with a protection rider, some guardrails that protect Kenyans wherever they are across the world. Wach mabende ne osir lwedo gi Paul Adhoch motelone riwruok mar Trace Kenya. So women have suffered in domestic households in the Middle East because of one elephant in the room called the kafala. Kafala system essentially ties the worker to the employer, many of whom believe that then they've bought this employer and can do whatever they wish to them. And therein lies the slavery, lies the abuses that the women experience. Ne Radio Ramogi e county ma Mombasa, and George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyako Ramogi Jwang achope giko mar weche manyien. Weche moko manyien wabiro yudo kendo ka ngoromo saa 7 e wang'e mar odiechieng'. Nyinga Vincent Otieno.